Ichi mokonyo jathum. Amena sala wui manemba ya wui ma ichi mokonyo jathum. Yudore mane Radio Ramogi, Radio Motele Piny Luo, Radio Mami Puonj makare madongo ganda weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi kar duoko ni kuom higni 22 mosekalo. Walendo ni ebo makane piny gi mami 107.1 FM Kisumu, 107.6 Nakuru, 95.4 Siaya, 98.4 Mombasa, wayudore ondamo 99.2 kelo wa sabiri wange marudi chienga. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Cartoon Radio Ramogi, Radio Cartoon Ramogi. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni to mokwongo mag thund weche mabende waikoni gi lak sechegi. En fungruok ne gavana machon ma Nairobi Evans Kidero bang' dogo loko bucha 17 mag mibadhi mar omenda maromo $213 manitude godo. Atamalo 80 mar obila e pacho kae onge kod kuonde jot makare, wach mabende oserocho mokalo ting' margi ne jo Kenya. Komachielo bende eni duol mar IBC onyisa chiedh nade ewi chenro mar ndikruok mag jogombulu mabende dhi nyime gi sani kalore kod kwan matin mag jogombulu mabende chope chenro makamano. Machiegni en fungruok ne gavana machon ma Nairobi Evans Kidero bang' dogo loko buche 17 mag mibadhi mar omenda maromo $213 mabende ne itude godo. Kidero ne odonjne do kachiel kod apisas moko madongo mag county kamoting'o Lilian Wanjiru Ndegwa, Jimmy Mutuku Kiamba kod Gregory Mwakanongo kabende ne itudo gi kod tiyo marach kod apisi e kind ketho mamoko. Ne odonjne Kidero bende kod ketho mar ne yudo omenda maromo $14,000,000 mano tarik 29 dwe mar 8 higa mar 2014 kod yudo omenda maromo $10,000,000 e dwe mar 9 mano tarik 11 higa mar 2014 kowuok e kambi mar Lodwar Wholesalers Limited. Do yango ni onge neno kata onge kod neno moromo mabende nyiso ni ne oyudo omenda go e yor mibadhi. Duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC ne tudo Kidero kod achije mamoko go kod ketho mar tiarietha kod omenda mag county ma Nairobi kendo yudo omenda moko e yor mibadhi e kinde mane bende Kidero ne en gavana mar county ma Nairobi. Komachielo ni atamalo 80 mag obila e pacho kae onge kod kuonde jot makare, wach mabende oserocho mokalo ting' margi ne jopiny. Kalure kod ogai mar obila Douglas Kanja, sani obila maromo 20,000 kende mabende kende kuom obila 100,000 ema oseyudo kuonde jot makare. Kanja wacho ni singo ma yande jatend piny William Ruto ketonegi ni obiro miyo atamalo 20 mag obila ute manengogi ogonyore ne geto miyogi kuonde jot makare kod jiwogi e yor tich. Wadhi wechego mag yiero kama bende wayudo ni duol mar IBC onyiso achiedh nade ewi chenro mar ndikruok mar jogombulu mabende sani dhi nyime pacho kae kalure kod kwan matin mag jogombulu mabende chopo ne chenro makamano. Nyaka sani oganda maromo 90,000 kende ema bende osendikore kaka jogombulu nyaka ne chaka chenro makamano tarik 29 madwe mar 9 higani, gino makoro nyiso kwan matin moloyo kopim kod kinde mokalo. Lipota marwa Matino Nyango miyo waler mathoth ewi wachni. Honestly, it is very disappointing that we are out there. We did announce right from 29. You know, this is almost the second week, but these so-called Gen Zs who have been agitating to get votes in large numbers are not coming. En gima koro nyiso picha marache kinde mapisas mag IBC koro goyo tache kuonde ndikruok mag ombulu e pachoka to onge jogo machope chenro makamano. Thoth ojende wacho ni giseol gi kit siasa mokelo lokruok moro amora e ngimagi ka giwacho ni duoko mag yiero kinde duto ok nyis dwaro margi
katodoko ni gisebedo ka gikedo ne kit telo makare. Samuel Abaja en jadak Makibra. Wakenya wanaona kama ikifika kwa elections time sana sana kwa kiti kuu, kiti president, wanaona kama tayari tunaenda kwa elections kama decision making tayari shafanywa. Wananchi hawana nafasi yoyote ya kusema juu tumepiga kura mara mingi, lakini most of the time tunapata kama kura yetu hata sauti yetu hakuna. So hii ndio inafanya Wakenya wanachoka hata kuchukua kura. Juu kura yao sio sauti yao vile inafaa ikuwe kwa katiba yetu. Inafaa kura yangu ni haki yangu na ni sauti yangu. Moko wacho ni to Raila Odinga mane en jaked ne ratiro margi e weche mag siasa, wuoyo thoth johera mage maonge geno moro amora e siasa mapachoka, kendo ok gin e ber moro amora mar ndikruok kaka jogombolo. David Ouma en jadak e kaunti ma Nairobi. Anajua shida yenye iko kubwa kwa wale followers wa Raila. Raila alidedi na watu wengine wamekufa moyo juu ya hiyo. Sasa tungeomba watu wenye wakuna wale wenye wajachukua kura wachukue kura, wasifikirie mambo mingi, na hiyo ndio njia rahisi kutoa serikali mbaya. Kata kamano, Bobo goloko ya rowere mondo kik chunygi tho, kendo giwuogo oko mondo gindikre kaka jogombolo, ni mar mano e yo kende magibiro thicho godo oko jotelo maricho. Siku hizi vijana wengi hawachukui kura na watu wengi hawapigi kura, wanachukua na wanakaa nayo kwa nyumba. Sababu gani? Akipiga kura hauni faida yake. Kutoka 2007 ukipiga kura kwa mtu mwenye unataka, unaona kama anaweza kufanyia kazi, matokeo inakuja mtu mwingine mwenye hauko unatarajia. Hiyo ndio reason kunayo, na unaona kama hakuna haja kuchukua kura. Giseyo nyaka jotelo majo mibadhi kagiwacho ni thoth gini gi obok mag somo, to kata kamano gidong maonge tije, katodoko ni jotelo gosebedo kasingo ne githulo mag tije kinde ka kinde. Vijana wanamaliza shule, wanakaa tu, wanachukua hizo vipande, hakuna mahali wanaenda nazo, wanaweza kila kitu kifanya, unakaa tu nyumbani. Sasa wanaona kama hakuna haja, so that's why unapata kama watu wajitokeze kuchukua kura. Kama Nairobi hapa mahali tunaishi Kibera, hapa mahali nachukua kura ni DC, kwa headquarters ya IBC imekuwa DC hapa, lakini unapata kama kuna foleni nje yote. Koro gikwayo duol mar IBC mondo chwal chenro mar ndikruok mag jombolo e chirni, kuonde mag alam, kachiel kod kuonde tije kaka yo mar neno ni gijiwo chenro makamano. Ne Radio Ramogi, An Martin Onyango. Bende jalup gavana mar kaunti ma Mandera Ali Mali Mohammed bende koro kwayo rowere pacho kae mondo mi owuog oko kendo ti kod thuolo ma ndikruok kaka jogombolo ni mar mondo mi gikel lokruok e sirikal to ok bago ng'anye kinde ma bende nitiere midhiero. The Gen Zs, the young people, are very good in mobilizing when it comes to protests and demonstrations. And they come out in large numbers. Now, the only way to change some of the things they are asking for and they are agitating for is through the vote. Now, an opportunity has been given at different levels. The youth seem not to be very keen on these two opportunities that they have been given. Senator mar kaunti ma Kisumu Tom Ojienda bende nolose yo machalo kama ewi wachne. A possibility that certain youth are not aware that the registration process is open and is going on. Probably they do not know where to go and register. And I think that's information that should be available in every county. Some youth do not even know that the 300 shillings that is charged for processing of identity card has been waived. It is now being done for free. Kalure kod kwana mani pinya mag jogo mabende ndikore kaka jogombolo e gwenge mag Mombasa, riruog jomamine mabende deno ni Mama Kenya Movement wacho ni giwuok oko mar jiwo rowere mapoko ndikore mondo mi otim kamano. Kane gilose gwenge mag Mombasa, riruogno motelne kod Mikai Amina Ridwani wacho ni en midhiero ni jotelo mag siasa poko wuok oko mar jiwo oganda mondo mi odhi ondikre kaka jogombolo kata obedo ni gidwaro laro kombe e yiero mabiro. Tukitaka mabadiliko, shida nyingi, vijana wetu wameingia katika hali mbaya ni kwa sababu ya hopelessness. So sisi kama Mama Kenya Movement tuna advocate ya watu waweze kupiga kura. Tunazunguka kaunti zote, tuko na viongozi wetu, na mbali na hiyo maswala na changamoto ambazo zinakumba jamii, tunapata kwamba watu wengi viongozi wengi wanachaguliwa, lakini mambo ya jamii haiwahusishi. Kweli ama uongo? Sasa ndio tunasema we are advocates kuhakikisha kwamba kuna amani na maendeleo endelevu. Jomamine go ne komachelo wacho ni dwaro nitie mar nywando jomamine duond buche kendo kwa josiasa mondo mi owek puso weche makidekelo sigwe kindo ganda kata obedo ni moko kuomgi nitiere duond buche mopogre e pacho kae. Maana tuona uandikishaji wa kura pia umekuja,
lakini sijaona hata kwamba kuna grupu nyingine kina mama wengine ambao wahamasisha watu kwenda kuchukua kura. Ukiangalia registration iko very low Mombasa kwetu, as if we don't have leaders, and we are having leaders whom we elected with our hands, with our card. But we don't see them coming up with the voice, kutulekeza where to go. Asa tumedecide sisi wenyewe kama kina mama, maana Mombasa ni yetu sio yao. We are the one who elected them to be the MPs, to be the senators, to be the women rep, to be the governor. We are the one who elected them. Magine giwacho bang duol mar IBC yangoni gwenge mag Mombasa in achiel kuom counties ma oganda manok kende mabendo sendikore kaka jogo ombulu manyien. This movement emphasizes that women must not be sidelined, particularly those at the grassroots, who are key drivers of community development and social cohesion. Inclusion of women in leadership and policy formulation ensures that governance reflects the realities, needs, and aspirations of the majority of Kenyans. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka igeno ni dhi telo ne moko kuom jotelo mawuok Ukambani chiwo luor mogika ne maneno gai mar ODM Raila Odinga odiche makawuono ni. Kalonzo mabende ni lose boma ma Kisumu kinyi makawuono wacho ni Odinga ne en jal mabende ne gimakore godo motegno weche mag siasa kuom higni mathoth, komedo ni chiwo ne luor mogik en gino mabende nitiere kare kendo winjore. Kalonzo ne oten kod jotelo mathoth kamoting'o jodongo, jotend kanise, jood bura kinde jotelo mamoko mabende wuok Ukambani ka owacho ni gibro tero jamni ne familia mar Mosendo Raila kaka yo mar kuyo kodgi. Because today I have come to mourn my late brother, Raila Amolo Odinga, with whom we went to the trenches to give this country a good, reputable, respectable, democratically oriented nation. The type of nation that young Kenyans have been looking forward to, and in fact have literally agitated. So I'm dressed this way literally to remember that I'm going to honor the father of Maandamano. We resisted and Kenyans are still resisting bad governance. Kwa hivyo tumefurahi kabisa, tumeambiwa Kisumu dala, tumekaribishwa Kisumu, and we are all united in mourning our late brother Raila Amolo Odinga. That's why we come, and we like what we are seeing. People of Kisumu, people of Siaya really welcomed us. I spoke to Governor Jim Orengo. I think they're all waiting, supporting Mama Aida and the family. Mane ena jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka wacho ni riwruok mabende obalo kod sirikal biro dhi nyime gi kedo ne piny Kenya kaka Mosendo Raila Odinga ne time kinde mane ongima. Kolose boma ma Kisumu, Kalonzo wacho ni tho Raila omiyo gi mijing'o mar medo kedo ne ratich oganda kaka Raila ne time pacho kae. Today come to mourn my late brother Raila Amolo Odinga, with whom we went to the trenches to give this country a good, reputable, respectable, democratically oriented nation. The type of nation that young Kenyans have been looking forward to. That I'm going to honor the father of Maandamano. We resisted, and Kenyans are still resisting bad governance. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Chenro mar weche mag migago makare kata nutrition program mageto nyithindo mantiere bwo higni 5 ma ok yud chiemo malong'o wachore ni osekonyo rang'iny maromo kwana tamalo 75 nyaka ne chaki sub county ma Lego Usonga higa mar 2023. Chenro no mabende otisi ni Healthy Food for Children in Siaya ibiro isiro gi riwruok moro mabende otisi ni Agris ka omakore kod sirikand county ma Siaya kende siro weche mag omenda gi riwruok moro mabende ong'ere kaka Sustainable Energy under the Danish Republic kaka ileronwa gi jafom marwa e county ma Siaya George Amolo. Chenro no midendo ni Healthy Food for Children in Siaya itayo gi riwruok moro midendo ni Agris kotudore gi piny owacho mar county ma Siaya ka thor mare maduong' en bero ngima nyithindo manie kind higni 5 kadok piny, kendo ofisa mochung' ne weche mag chiemo kata nutrition e sub county ma Lego Usonga migosi Joseph Odinde wacho ni en chenro mosekelo lokruok e wards 4 kamoting'o Usonga, Central Alego, West Alego to kod South East Alego magitiyoe. Kane wachako higa mar 2023 ne wachako gi nyithindo 320
24 to nyithindogi gitene gin malnourished. Koro chakre 2023 nyaka sani wasebedo ka watimo ne nyithindogi thieth makare. En thieth moriw gi weche mag pur, puonj kod kata ler mar alwora. Koro nyithindogi gie sani nyithindo 80 kende modong'. Tiende ni nyithindo atamalo 75 osechango through program ni. Ofulo ni e bwo chenrono gisebedo ka gichiwo puonj e weche mag pur to kod kit chiemo maber manyalo konyo e bero ngima mar nyithindo. To ng'enygi bende chango mana nikech puonj ma wamiyogi kod agriculture, kaso koro kasepuonjo weche mag pur tichako ipuonjogi kaka inyalo ti gi chiemo mondo gipidh nyithindo. To maduong' en ni Agris tich ma gisebedo ka gitiyo e gweng' ka en tich maber kendo maneno. Magi owacho ka Rose Waka mochung' ne chenrono kar riwruok mar Agris no ero wacho ni kopogore gi chiwo puonjgo bende chenrono geto konyo e neno kaka ginyalo rakore gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi. The main objective of the program is to support the children under 5 on nutrition and also to make sure they are supported to adapt to climate change. Kanyawadgi Faith Atieno medo ni chenro ni osekonyo e neno ni jonyuol ok pand nyithindgi manigi chandruok e dongo nikech nok mar chiemo makare. When we started there was a bit of stigma from the parents bringing out their children to the facilities, but as at now the caregivers are really trying to bring out the children. Negi wacho wechegi kine mane gilimo puothe mag jonyuol magisiro e Otodo Mayala ka korgi to Sylvia Atieno kod Beatrice Rafua oluwo ni chenro no osekonyogi mokalo. Agris osekonyowa, ne gimiyowa moke to mogono omiyo nyithindo mane jahigni 2 manok wuoth ka ne giwuotho piyo. Gisekonyowa gi kothe mag skuma, osuga, nyanya gi spinach. Alodewago bende osekonyowa, wanyalo nyiewogo gik moko kaka chak, wamedo nyithindo kendo medo ngima mar nyithindo bedo maber. Agris osemiyo nyithindo manyocha ok nyal sani nyalo, nyithindo wuotho chon mana kaluwore ni kelo nigi chiemo mowinjore. Gisekonyowa, waonge gi thoe mabalabal mag nyithindo ma chiemo remo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Gilipot mar George Amolo no mabendo kelo wa giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gito mag thund weche mabende ne waikoni. En fungruok ne gavana machon ma Nairobi Evans Kidero bang' dogo loko buche 17 mag mibadhi mar omenda maromo shillings milion 213 mabende ne itude godo. Atamalo 80 mar obila e pacho kayongi kod kuonde joot makare wach moserocho mokalo ting' margi ne jo Kenya. Duol mar IBC onyisa chiedhnade e wi chenro mar ndikruok mar jogo ombulu mabende dhi nyime gi sani e pacho kae kalure kod kwan matin mag jogo machopo e chenro makamano. Watudo koromo kanyo saa 8:09 ne weche manyien e yo machok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni Ruben Dolo chako yier kaka president mar tuke mag adhong' e riwruok mar Commonwealth mong'ere kaka Commonwealth Boxing Council kuom thuolo mar higni 2. Dolo noyudo ombulu 34 kuom 56 duto manogo kolo jowetene mawuok e piny Canada gi Australia mochako kawo thuolo manomako higa 2000 nyaka 2002. Mopogore gi mano, Dolo bende noyudo sir mar directors 7 e kind 12 mabiro tiyo kode nyaka higa 2027. Garanti yetu kwa sponsors na kuhakikisha games na kuwa safi, promoters wanapata value ya hiyo game ambayo inachezwa technically, na kwa sababu si regulatory body lazima tutahakikisha kwamba hizo card zimepangwa vizuri na wanacheza kwa hali ya maana. Kitu ya maana zaidi ni kwamba tutasaidia namna gani vijana wetu, na hiyo ndio kitu ya mbele. Ndio maana unaona tayari watu kumbe walikuwa wanajua, ma promoters from Britain wamekuja na watasign contract yao hapa na vijana wetu waweze kufaidika. Promoters mag adhong' mawuok e pinje mag Ulaya bende koro chako projects mang'eny mag adhong' ka Greg Cox mawuok e Kalakoda owacho ni gibiro bedo gi tuke moko mag adhong' mibiro go e pacho ka. We're also in discussion with the Commission to introduce a show that would run on a more regular basis we'd call it Young Lions, which will run 48 shows a year, every Saturday basically, missing a couple around Christmas and whatnot, but that will be the platform for
the 0 to 10 fighters, those fighters who are just making their time into professional, to give them an easy platform to build fights quickly, so they might fight 4 or 5 times in 6-7 months. Yiero mandolo obiro mana ndalo 16 kende motelo ne tugo moro mabro timore Nairobi mabro kelo kanyakla jadhong Zatuma Tek mabro kelo kanyakla jadhong Fatuma Zarika mabro gore gi Halima Vunjabil ma Tanzania, kaito Rayton Okwili bro gore gi Mohamed Sayabal mawuok e piny Uganda, to Jamie David mar UK gocho gi Christopher Osicho. Komachielo bende en riwruok matayo tuke mag adhula e piny Senegal owacho ni tim mar Lions of Teranga men tim mar Pinero ma Senegal biro gocho gi tim mar Harambee Stars e tugo mar osiep ma bende nochwal nyime e kinde mokalo. Tugo nero biro bedo tarik 18 mar dweni e paw tuke ma Madan Sports. Tugo nero mar osiep biro nyiso duogo kendo e tugo manochwal nyime e kinde ma bende ne Harambee Stars dhigo tuke mag CHAN kano winjore gi goch gi timno. To komachielo bende en ikruok ni kare motelo ne tuke mar tielo mar adek mar Chepsaita Cross Country Run ma bende biro dhi nyime chakre tarik 6 Disemba higani. Kaka okang' mar neno ni tukego eko timore yo makare, riwruok matayo tuke mag Chepsaita noketo wachno mar alam e mbele Nyasaye mondo mi tuke odhi e yo makare. Jataa tije mochung' ne tukego Faruk Kibet